Jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora jera mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, Ruodha erokamano kuom loso thuoloni. Duong' gi pak mondo odog ni jatend lweny. Erokamano Wuora kuom loso kindeni. Yaye Nyasach nyiseche, miwa winjo maliw to mana kuom Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Joshua 6. Adwa wuoyo kuom gimolor. Gimolor matek. Kendo sama nilore, to noluong jok mong'e loro motimo neno ni ang'e loro. Ma gichako gitimo neno mar ariyo ni kata ka ng'ane ma uneno mwalo ka wan ema ne waloro. Kichak igo wang'i bathe kamoro ka mago kuond mane waloro. Tiwacho ni kara chak tich king'e loro. Tiomo gig loro. Ok lor alora nono. Inyalo kel lodi. Mano be inyalo lorgo. Inyalo kel kiful. Mano be inyalo lor godo. Inyalo kaw kidi marang'ongo. Mano be inyalo lorgo. We awuo kuom dhorangach molor matek. Adwa wuoyo kuom gima ondiki Joshua 6. Muma wacho niya, Jo-Israel okawo Jeriko, mano thuon wach. Ranga Jeriko nolor matek. Nolore matek. Samoro inyalo lorne wuod ng'ato matek. Ma kata kalatese mane lwete ok konye, olorne matek. Inyalo lorne nyar ng'ato matek. Ma kata mondo mi owuogi e dala gi kanyo mondo mi odhi otedi ok timre, nolor matek. Inyalo lor ohand ng'ato matek. Ma kata kawne loan mang'ongo, to ohala no ndulme chako mako makungre piny. Mano nolor matek. Joma nolor ochung' e bath chiel. Ging'iyo kaka itimori malich. Kod nyathi ma nolorne e yor tedo. Samoro duogo bang' dweche 3 gi nyithindo moko koting'o e lwete. Ong'ere maler ni bang' dweche 6 kata notim arus marang'ongo ma ji miel matek, ma ji miel owalo, ma ji miel nyathi e dero, mago thumbe madongo, to mago pok nokonye. Kawuono wachungo chier mar choke. Yesu ja Nazareth, ng'at ma nolo lweny e bao, en ka jakondo mula, en ye moromo wendo, ja paradiso romo. Mumba kona niya, dhoranga Jeriko nolor matek. Nitie gimomiyo inyalo lor dhorangach matek. Ka ji okalakgi, ka ji ongino, kogich bedegi owuok matek, giwacho ni dalani to waloro ne dhorangach, ma kata dhiang' ok donjie, guogi to we odong adonga e dalani, to dhok kata diel kata rombo to ok bedie dalano. Inyalo lor matek ma kata mama ni puonjo nyithindo to kaka iyud konyruok onge. Inyalo lorni matek ma nyithindi te lokre joter moko lokre jochanga. Inyalo lorni matek ma kata dak mane idhiye kimor nyaminwa, dagno lokore kar lweny kod koko kod lwenje ma une mithegou pile kod pile. Kara nolorni matek ma sama niloroni to nowach ni nyar ng'ane to wadwa lorone. Nodhi ong'iyi gi otiklo kigo otiklo e bath chiel kiwacho niya, mar joka ng'ane wadwa loro, wakelo chier mar choke komeko. Yesu ja Nazareth, ng'at manyalo reso, ng'at ma nolorne matek, en ka kod kifungu mang'ongo, wacho ni biuru joma ogangre gi misike mapek, abiro miyo uyweyo kawuono ni rembe pod numo ja Nazareth no. Yaye omuga ng'at ma nomako chieng' e wi Gibeon e lela, manolo nyaka wasik Israel. En ka Yesu ratego, chier mar choke ni ka, obiro reso ng'ama nade mane olorne matek. Waywak kawuono, wan kod Yesu ratego. Duong' odogni, duong' odogni ja Nazareth, duong' odogni Adonai. Mumba kona ni ronga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo Israel oko, mondo ogeng' nyithiu, mondo kik kel gimoro dalani kanyo merwa, mondo dalani no mondo kik konyruok obedie. Mondo ubed abeda dala ma kech kod chong' gi muodo lake mosike, ubed jomuodo ndelo gi jomuodo deyo gi jogwen sufrieche, odeye migweno kanyo tichame kuonde thing'. Nolor matek ma gik manyalo timore e dalani onge. Gima nodong' en koko gi lwenje kod lawruok pile kod pile ka in mithegou e kor gweng' iwacho ni ajoka ng'ane sani to koro gichiegni dhaw kara nitie gima nobi olor go dhorangajno ma nolor matek ma nowach ni dhorangani eto wadwa lore kwe wuok oko to koko dong' e dalani nolor matek machama nilore to joma nobiro gi kifunde madongo moko nobiro go ma moko nondik ni made in China moko nondik niya made in USA moko made in England sama ikelo gik miloro godo to nitie kuonde miyomo gi gigo eko ka ji gumbogi ka kelogi mondo mi olorgo dhoranga ng'ato samoro nolor ne nyar ng'ato ok onyal ting'o nyathi e tiende en kodhi kata e kuonde moko to kodwa ting'o nyathi ng'ato tikone ni tang'a timi bed kucho un be bing'e kata kaka inyuolo nyithindo kawuono ne awuoyo kod ng'ama omoko ng'ama nyamasi odong' kende olewo nolorne matek nokawo kifunde Isaya wuod Amos wacho niya sa 22 matindo 25 ni chieng'o na musmal mane ogur matek nopudho oko ing'eyo niya gimomiyo iloro ne ng'ato en musmal mane obiyogo matek mowacho ni musmal ni to aguro ka en musmal ma ok nowuogi ma kata nyar ng'ato madh ne fwagro malony lepne ma rwak kuome wembe maketo wembe kuma nade to ok nyalre to kawuono wan kod Yesu ma rembe nochwer e musalaba oikore mar mondo mi musmal manogur matek no manolorni godo no mondo mi opudh musmandno oko kawuono Naum wacho niya Naum achiel 13 ni nyororo manotwe matek no nyororo ibiro chode kawuono ni o jo-Kolosai 2:14 wacho niya ibiro ruch gima nondiki kata nondiki sa adi tich adi ka noyang' ang'o nothung' ang'o mane osiem godo dalau osiem godo iyi osiem godo nding'i osiem godo jaodi ni ok doting' nyathi osiem godo jaodi ni mondo osiki e kong'o wawacho ni gima nolor matek no kawuono wakelo Yesu ratego chier mar choke Isaya 45 matindo ariyo wacho niya o kuros winji ibiro tur dhorangeye mag mula man mbeleni mapie nyaka gode mogangore e mbeleni kawuono ni nying Yesu ratego Duong' odog ni ratego. Kawuono ni japuonj. Yesu sirie dala molewni. Parie dala momokoni. Dala momokie neteni. Parie dala ni kawuono. Kawuono ni parie dala molewni. Japuonj ni parie dala molewni. Ruodha parie dala molewni. Kawuono ni parie dala molewni. Iwuok 14 matindo 13. Jo-Israel kawuok Misri ka Farao luwo bang'gi tonge milo tokgi. Samoro awuoyo kod ng'ato ma kang'iyo toke oneno ka masirni oluwo dalagi. Samoro gin liete ma pile kod pile. Samoro en ema nyithindgi isiko igolo e tije. Samoro en ema dalagi nitiere thoe bang' thoe. Jo-Israel ne neno ka Farao noramo luwo bang'gi. To ka gineno mbelegi, to gineno ka nam bende ogingore mbelegi. To ka gineno bathe kumachielo, to gineno ka gode ni kuro. To ka ging'iyo kumachielo, to gineno ka bunge ni kono. Seche mane gineno ma, jo-Israel noywak. Ang'eyo niya, samoro awuoyo gi nyar ng'at ma ywak. Samoro awuoyo kod wuod ng'at ma ywak. Kata ka yie obedo, mane idhi e pati moro, to in ema idong' kar kendi. Ineno ka gik mane timore e ngimani opogore nolor ni iye gi oko. Kawuono ni wakelo Yesu chier mar choke, ng'at manyalo yawo gima nadi molorne godo ng'ato kata ne lore iye gi oko. Wakelo ja Nazareth, ng'at mabiro yawo gima nadi manolor iye kod oko. En Yesu manyalo kawuono en ka. Kwar Jesse ni ka, gokinyi ratego ni ka. Mumba kona niya, e wuok 14 13, kik uluor, we luoro johera mag wuora, ni nolor ni iye kod oko. Wan kod Yesu moting'o kifungu, rembe nie musalaba, o rembe tie kalakala. Jabura ma ono ni ka, onyalo gonyo ng'ato e anete, onyalo gonyo ng'ato e chela, molok nying ng'ato, noloko nying Josef, ma wuod Jakobo, ma Josef owuok e jela korwako kunguru, mowuok mobedo prime minister, pok odeko mondo olok nying ng'ato. Noloko nying Jakobo ma wuod Isaka mowinje ni onyise winj Jakobo. Kochakore kawuono ok chak luonge ni Jakobo, iluonge ni Israel, ng'at mogwedhi. Kata nolor ni chunga chunga kijachir kawuono kiwacho niya, ating'o Jehova Jireh, ating'o Adonai, ating'o El Gibor, ating'o Jehova Shalom, Nyasachwa mapok olo. Kawuono biro loko nyinga kata nolor ne dalawa ni dalawa dhok ok nyal donje minyuomo godo nyar ng'ato ni dalawa onge mtoka manyalo donjo ni mag maiti ema donjo e dalawa. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, Jehova loko nying dalawa e nying Yesu mar polo, nyaka papers na mating'ogi, Jehova loko nyinga nyaka wanda ni Jehova loko nyinga nyaka nying nyithinda mosike twech mar tuoche pile kod pile. Jehova loko nying dalawa, onyalo loko, pok odeko, pok odeko mondo olok nying ng'ato, pok odeko mondo Jehova mar polo oting' ng'ato malo. Ondike Zaburi 42 noywaya kogola chuodho motimo todo. Kawuono ni gima nade ma ng'ato moke onyalo ywaye mogole kanyo ma ng'ato tim neno e nyim jomaler kawacho na adieri Jehova ogola e chuodho matimo todo gima nolornago Jehova luoka Jehova losa Ruoth biro losi pok odeko mondo Jehova mar polo oket nyathi e iyi nyaminwa pok odeko mondo tich midwaro mondo iyud owadwa pok odeko mondo tuo mane kuomi mondo go sarute sani e nyim Yesu ja Nazareth. Ondike Daudi, ondike e Johana 5 ka ruodhwa oromo kod wuoyi moselewo higa 38 e dho yawo kama nokwane sama noromo kod Yesu komeko jatend lweny manyalo tieko kwamo kuom ng'ato sechege ma wuoyi nochange en ang'o manyalo tek kuom Yesu jaloyo apimoni niya kata ni moko ma nolorie gi oko ni nyaka isikie tuoche ma pile kod pile in ema ong'eyi niya ni odi nitie miwile yedhe kawuono Yesu nyalo loko loch mar jasiguno kawuono momiyi nying manyien ma kiwuotho e nyim mon weteu tiwacho na adier Jehova kara nyalo mane Yesu mwatuchalo chatalo nyinge kawuono ni ratego to romo nyakwar Jesse nigi loch en kod nyalo en ka ohinga mar jomoyie kawuono ni Yesu to nyalo wuok 14 13 wacho niya kik uluor chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono nimar jo-Misri munenogi ok unune kendo chandruoge mineno ikalegi ok inichak ine kendo ywak mineno isiko iywago pileni ok inichak ine kendo tuo mosiko kuomi pile kod pile ni merwa tuoni ok inichak ine kendo achaye kod anyiere gasaye mineno ni ok inichak ine kendo e nying Yesu ja Nazareth in bende ibiro luong bura e odi ma ji yud gik ma gibede kata gik mibede onge kawuono o Jehova mar polo nigo en duto kuom duto Nyasachwa ni nigo Jehova ni nigo Ruodhwa ni nigo fedha kod dhahabu gin mage kata nolorni Awuono chung' ki jachir kiwacho ni nying Yesu ja Nazareth, Ruoth loko nyinga, Ruoth loko nying dalawa, Ruoth loko nying nyithinda, Hosana loko nying jaoda, Jehova loko nying babana, Jehova loko nying minwa, Jehova loso nying tija. Duong' odog ni ratego, duong' odog ni jakondo mula, ber manade Adonai, Rabi donge romo japuonj, Yesu donge romo ratego, chunya owali japuonj, ber manade Ebeneza. Mumba kona niya e ngeche 30 matindo 30 ibar el gibo ibar Jehova Shalom Nyasachwa mapok olo Jehova duong' mondo odogni parie mama molewo ni jatend lweny Parie dala mane olor matek ni ruodhwa. Parie wuod ng'at mane olorne matek ni jatend lweny. Jawa parie nyar ng'at mane olorne matek ni ruodhwa. Makar mondo oyud ng'at modak go to oyudo mana joma ketho ne seche. Kochopo sa kende to mare norumo. Opo kata kosiepene ma samoro ne giwuothogo. Emokawo ng'at mane onego bed ni otedone. Matiende ni nolor matek. Mokaw musmal mogur. Mokaw nyororo momedie. Okelo meko ja Nazareth. Owacho e sa 22 matindo 25 abiro pudho musmal manogur matek. Abiro chodo nyororo manotweu godo. Obiro rucho gima nondiki. Ngeche 30 matindo 30 wacho niya E nying Yesu somo gima ondiki. Duong' odog ne jakondo mula. Parie mama maywak ni ruodhwa. Parie nyathi sikul maywak ni rabi. Muma wacho niya, Nyasachwa ni, Yesu mwatalo ni, jakondo mula mwadendo ni, Jadwok geno ma wan go kawuono ni. Jalok nying mwakelo sani ni. O muga mwakelo kawuono ni. Mumba kona ni teko ne chalo teko jowi. To winjie kawuono ni gima ngeche wacho. 30 matindo 30. Mokwongo en sibuor. Mano Yesu wendo. Ratego en sibuor. Ere go ng'ama nyalo chung' e nyim sibuor? Kawa kawa Yesu kawuono mondo dalau molor matekno. Sibuor mondo odonji e dalano. Mano jabiro mor matek. Gima nolor godo dalano ang' nogonyre. Sama Paulo gi Sila ne nie jela, sama notale, simba no sama noluonge, muge no sama noluonge, kifunde nogo sarut e nyim jatend lweny ne gigonyore piyo. Kawuono wacho niya, mokwongo Yesu anien sibuor, ajuoke mathuru biro go sarut manade, magweng' mane biro go sarut. Yesu mwa mayalo ma en sibuor. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Mokwongo en sibuor. Oratego molo le duto, mano gima ondiki. Oratego molo le duto. Ng'ama ang' noedhre e nyim sibuor to ere? Oratego molo le duto. Kata wiki ma moket e nyim dhorangach. Wan watimo sibuor. Oratego molo le duto. Kata um tula moket e bath dhorangach. Wan wating'o sibuor. Oratego molo le duto. Kane be ng'ato winja. Kata ing'ate ma kawuono moko. Ni nyar ng'ato ok nyal ting'o nyathi e tiende. Samoro ng'ato moko ni ok nyalre. Wakelo sibuor. Oratego molo le duto. Kata ka tiche motamore. Ka papers go kel mbele. Wakelo Yesu Lwanda. Oratego molo le duto. Ng'ama loyiere wendo. Nyakwar Jesse ng'ama loyi. Mokwongo en sibuor. Ratego molo le duto. Kendo onge gima oluoro. Ruodhwa onge gima oluoro. Kel ich maremo no onge gima oluoro. Kel wich maber no onge gima oluoro. Kel tich ma onge no onge gima oluoro. Kel asaya moseigo no onge gima oluoro. Kel akela nyiera minyierigo no onge gima oluoro. Kel akela kong'o masando dalau no onge gima oluoro. Kel akela nyaka thoye mosiko dalau no onge gima ruodhwa ni oluoro. Duong' odog ni. Mar ariyo, mano gima ondiki. Mar ariyo, en thuon. En thuon gweno magar kadwaro gwere gi wadgi. Mar adek, en nyuok. To mar ang'wen, en ruoth matelo ni jogi kadhi e lweny. Mano Yesuwa otelo ne jogi kadhi e lweny. Mano ruodhwa en sibuor otelo ne joge kadhi e lweny. Sama idhi e dakni obiro telo. Sama idhi manyo tiji obiro telo. Sama idhi e tedo ruoth biro telo. Sama idhi e kendni mondo iyud ng'ama idago obiro telo. E ohala obiro telo. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Duong' odog ni nyakwar Mamula. Duong' odog ni Adonai. Ruoth telo telo mbele. Japuonj telo mbele. Jatego telo telo mbele. Owacho ni en sibuor. Ratego molo le duto. Kuom gima nade matimi? Ruodhwa ratego molo gino. Kuom gima nade mosesandi? Ruodhwa ratego molo gino. Onge dhoot ma ang' nodong' kolor. Kata ne lorni. Luong ratego maroteke. Kata ne wach ni ok nu a. Ok nuting'ru malo. Ni dalau nie dala seko. Wan kod ratego molo le duto. Iluonge Yesu wendo. Luonge Yesu ono. Nyakwar Jesse modonjo dala gi Lazaro. Oyudo Lazaro kanie bwo liel. Joma ywak ywago Lazaro. Nikech Yesu to kelo geno. Nyamin Lazaro wacho niya, Ruoth dibedie. Ratego dibed ka. Gimomiyo Yesu ne biro chien mondo duong' odag ne Jehova. Nyasachwa biro biro chien bang' kosenyieri, bang' koseseyi ni magi nyiri ma ok noyud keregi, ma wuoyi ma ok noyud tich, ma ohala ma ok nosudi, ma nyathi ma ok nosom, ma nosiki e ura, ma dala ma nosiki nyiero, ma ne sama japuonj bire, ratego en sibuor, onge gima oluoro, kuonde ma nokete gik masikougo, mane masima biro nyono, kama nowachi ni ok unukalno, kanye kama sibuor biro nyono, wacho ni biro telonu e nyim lweny, duong' odog ni ratego. Duong' odong' ni Jakondo Mula. Duong' odong' ni Adonai. Ber manade wendo. Ber manade ja Nazareth. Ng'ama loyi to ere. Duong' odong' ni Ratego. Biro locho ne joma oyie. Biro locho ne joge moyie ruodhwa. Yesu pare mama molewoni. Japuonj pare jaduong' maywakni. Rabi sire dala molewoni. Mumba kona. Isaya 41. Matindo 10. Mwacho niya, kik uluor, kik uluor gimoro, nikech an kodu. Jehova ni kodu. En sibuor. Osetelo mbele. An kodu. Kik ibaji gou ni amare an Nyasachu. Mano Jehova wuoyo. Amiyou teko kendo akonyou. Bende asirou gi bada ma korachwich malochogo. Fweny 3 matindo 8 wacho niya, ne ang'eyo timbeni duto te, aseketo dhoot nyimi ma onge ng'ama nyalo loro, kata ne lor sibuor ni mbele, onge ng'ama biro loro, kata ne lor kawuono ni ting'o nyathi e lweti, nying Yesu mar polo oseket dhoot e mbele ni ma onge ng'ama loro, kata ne lor sa adi, tich adi, ka ji adi mobet, oseket dhoot e mbele ni ma onge ng'ama loro, nying Yesu ja Nazareth. Wadhi kodi e lamo. Jawi ber manade. Pare nyari ni japuonj. Pare jaduong' ni ruodh lela. Pare merwa ni maywak ni japuonj. Siri jadolo maywak ni kawuono ruodhwa. Iseketo dhoot e mbele ne maonge ng'ama loro. Kata ne lor gi lodi japuonj. Isekelo kifungu ibiro yawo kawuono. Siri joma ler. Nikech wachni ler. To mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodala mageno. An mawuoyo kodi, nyinga Pastor Gorongara Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo namba na machielo 07 kendo 07 70 53 76. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen.